Jopur niang' mawuok South Nandi dwaro ni mondo olok moko kuom pend chike manie chike matayo sekta mar sukari ma higa 2022. Chikno ma bende nosekaw ne pach jopiny kendo nie mbele Senate ng'iyo mar juogo omenda midendo ni Sugar Development Levy. Kamano bende ong'iyo keto komiti mag ng'iyo rech kata bech sukari e kinde mamoko. Giwacho ni chik mar pogo kuonde use niang' kata zoning en mano mahinyo jopur ka kembe rego niang' biro hinyogi kod bei matin. Gidwaro ni kembe rego niang' mondo ong'iew niang' kamoro amora ma gidwaro e pacho ka. Na kwa hiyo bill wakulima wetu kwa ukweli hawakuweza kupendelea vipengee mbalimbali imewekwa katika ile sheria ambayo imependekezwa. Kwa hivyo hiyo sheria imependekezwa, wakulima wameonelea kwamba wao hawawezi kukubali ile vipengele ambao wameweza kusema ya kwamba wakulima watalazimishwa kupeleka miwa yao iende kwa factory fulani ama watajiandikisha kwa factory fulani na hawatakuwa na nafasi ya kuchukua miwa yao kwa factory zingine. Ile tunasema ya kwamba wao wanataka soko huru. Position ya wakulima wa Nandi wamesema no zoning. No zoning. In this current world, Our Excellency the President Dr. William Samoei Ruto has been going round the world to woo the investors to come to Kenya. And we are supporting that. We want to have an open economy platform. Na wamekubaliana ya kwamba they want to do trade with whoever is willing to buy their cane and pay them in time. Chemelil wana invest na sisi, Muhoroni na invest na sisi, West Kenya, West Valley na invest na sisi. Lakini sasa watusione wivu, wasuie kampuni nyingine isiendelee na sisi, la sivyo tutakuwa kwa barabara next week.